e sub county Mandhiwa e county ma Homa Bay kama wantiere niendi wan kaendi gi wuod jathum marahuma e piny Luo. Nitie joma nowinje taparo ni kata mana rowere masani nitie mosewinjo kata nyinge mosewinjo kata mowinjo umbe ne giwinjo ng'ato noguta lie bobo. Koro ma wuoyi ma wan godo kani ma wuod oguta lie bobo ma en mano kawo thum wuon gi bang' tho mar oguta wuon gi oguta lie bobo. Oguta nowero thumbe mang'eny kendo en achiel kuom jothumbe manogo thum ahinya mar onanda e piny Luo kaendi. Mage duto te biro ni mana chenro mar 111 kaka pile makelo nu chenro niendi en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng. O dadwa ni mondo amiye buro guta thuolo mondo oulnu e nyinge kato bang' mano wara chaka. Gimodo kungo wuoye sani nyakwar Mkajwang' wado wuoye neno ka waketo kaendi kit gige thum waketo ka. Waketo kit thum mopogore kata kit gige thum waketo e mbele kaegi. Gine modwa ng'e gini to ma tiluongo nang'o to ma tiluongo nang'o to ma tiluongo nang'o. Mane gimokono dwa ng'e mondi kato bang' mano chieng' machielo wabiro biro mondo koro wawuoye e sigand oguta lie bobo kaachiel bende kod sigand wuod oguta lie bobo ma koro wabedo godo niendi. O dichaki ya chako gi miyo jo piny nyingi. An mabedo kani gi nying mar batiso iluongo ni James Adida Oguta. Koro mase dala. To ma be area monyuola. Gi jaduong' Oguta kaka usewinje no. Koro inyalo mege kone matin ni oguta lie bobo ne en wuonu to ni nyathi maradi kaka kopok ochako wuoye weche gi. Oguta ne en wuonwa an nyathi mar abich kuom nyithinde. Erokamano. Koro kwabiro e thum mar onanda niendi en ni wuonu moguta lie bobo nowene go thum mar onanda. Ne ok owe komiya ni egoe to naneno ka ma gir kodhi. Koro kowe e mwaka mar 88 dwe mar adek. Koro ka thum bedo kamano omera maluwo bang'e ogoe mar higni adi? 2. Kae bang' ka en be magoro tere koro ema nakawe koro maseringo kod nyaka seche masani almost en higa 30 kigoe. Asko adonjo kaendi nyakwar Mwajwang' mamakoni waket orengona ne piny. Mamakoni mae onanda manoguta lie bobo goyo. Mamae kore onanda mar oguta lie bobo kata king'iye ibono konanda niendi ike koro ng'eny oseti nyal be omake oti nikech kiwinjo ni onanda niendi en onanda mo oguta no chako goyo e higa mar 1952 1952 to kendo onanda niendi oguta goyo nyaka higa mar 1988 1988. Koro king'iyo onanda ni tino konanda ni ike duong' maduong' ne kata mana ik joma thoth ahinya kata mana e Kenya ka. Sani endi joma nonyuol higa mar 1952 gin jogni 70 kucho. Gin mana jogni 73 awach kamano. Ng'ama nonyuol higa mar 1952 en ng'ama jahigni 73 nikech ma higa mar 2025. Koro mano nyiso ni onanda ni ike higni 73 sani kwa wuoyo. Koro mane momiyo nyaka toti kaka ino chalo ni. Koro ma e onanda original mar oguta lie bobo moguta ne goyo. Koro ma e onanda manowe ne wuode ni kanodong' ka wuode niendi. Koro gin moko kuom mwandu ma wanyalo wacho niya e piny Luo kaendi kinyalo ger kamoro ma ikane gige wa machon dho kisungu luongo ni museum. To kae mane koro iloso museum moro e piny Kabuoch ka ma ikane onanda machalo mar oguta lie bobo niendi gik manotiyo go dongengo manotiyo gi gik moko manotiyo go thum tete iketo kanyo. To pichni jothum machon kaka mar oguta no be iketo kanyo. Pichni joma nigi gocho go be iketo kanyo kama ne Nyasaye osekawo. Kaachiel bende gi jo onanda mamoko mane wuok e gwenge mamoko mag piny Luo
awuoda kata moko ne wuok okuoge ka bochka samoro moko wuok e Migori kata ka bedi moko wuok e Kisumu kata ka moko ne wuok e Siaya to koro kanye mikete pichni gi chieng' moro iparo gi godo. Koro mane kaka onanda ni en. Koro kwa biro mar ariyo agombo mondo mi kawuono wapuonjre e weche mag onanda gi. Joma okia go onanda koro nyalo ng'e go onanda kokadho kuom ka. To joma bende ok gomb ng'eyo go onanda be nyalo ng'eyo gima onanda en kokadho kuom ka. Koro kwa biro kaendi wachakane gi bawoni. Ano kaka sanduk moti iluonge nang'o ma iluongo nang'o sandugno? Gi dhok ma. Gi dholuo. Ma iluongo ni sanduk mar kinanda. Sanduk mar kinanda. En otiyo tich ang'o? En otiyo konyo gini kigoye okelo sound mobe machielo wamiyo kata jomiel kata jowinjo. Koro chako nyiso ndhadhu moro mar kinanda. Mar kinanda. Ma kinanda be ok ywaga ko onge. Kinanda be ok ywaga ko onge. Ok wuog mamit. Ok wuog mamit jowinjo. To ma be konyore gi ma. En be ma iluongo no ngeng'. Ma ongeng'. Koro en oywak gidhi e duol achiel ma to gimakore gi macha. Koro chuma miting'o no en miluongo no ngeng' koso machielo miting'o no? Ma ongeng' to ma chudi. Ma chudi. To ma nyangile. Ma nyangile. Yeah. Mangiso ni chuma ni opogore gi makech kama nyangile. To ma ongeng'. Kech ma duonde tin to ma duonde ng'o. Ma duonde duong'. Koro duonde maduong' ema miluongo no ngeng'. Ongeng'. To nyangile tiende duonde tin. Duonde tin. Kato chuma no tamiyane chuma no ma samoro ng'e jopiny ok nene. Jakwara mojong ma iwinjo ni iluongo ni maendi iluongo ni chudi. Chudi ni endi en mitiyo kode miya moro ambe samoro nya be ni miya mano. Kato ma tiluongo no ngeng'. Jakwara mojapa ni kaka inene ni iluonge no ngeng'. Jangolo marahuma wudo gutali bobo ng'isa ni nikech en duonde duong' koro mane momiyo iluonge no ngeng'. Anto ok alony ahinya e go gini, ok alony ahinya, to jomolony to nyalo goye ma samoro nyalo golo duol moro mapogore gi mano. En wakete kendo bende ka miyane machielo no en. Koro ma iluongo ni nyangile. Ma iluongo ni nyangile. To man ka goye to wuok na maduol maduong' ni. Machalo. Oloye. Inyalo temo nwago. Winjo ni ang'o miyo duonde wuok matin. Wuok matin nade? Kech kan ka goye. Samoro ok ne ka circumference mare tin. Opogore gi maja. Koro nyagi chief difference sauti. Koro mane makelo mano. Koro kiny kamano to mano kago kamano. Koro temene kendo. Kato ma temane. Bas koro wawinjo ka ariyo gopogro kobede. Koro wadwa ni wadonj kae. Koro kwadonjo kaendi maknwa ga anena mondo nyiswa ni anoko opeka. Opeka chiemo ne maber. Koro be kawinj pek ne ahinya. Opeka. Koro maendi en iluonge ni onanda. Iluongo no onanda. Koro onanda ni endi kech kaka nyatiti wan gi waya ma gin dwele aboro. Gibedo ga 6. Waya 6 nyatiti. Gin aboro? 6. Tiluonge ni waya nani? Aboro. Koro gin aboro. Dok ema miyo joga iluonge ni kambanan. Koro ka en gin aboro to maendi to koro waya en mane gi mane ka? Waya? Kaka koro onanda ni. Mano me in go mbele ni no. Kor wache 12.
wache matindo donge kwan gane magi mago koro wachako kwano ni buttons marochere achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Gin apar. Kaeto baseline en gang'wen. Koro pogruok nitie. Koro maendi en ni waya matindo gin apar. Waya matindo apar ni e iye ka. To base mano waya maduong', waya madongo, base gin ang'wen. Achiel, ariyo, adek, ang'wen. Koro mano e pogruok mantiere kaendi. To mano koro waya matindo gin adi? Ma waya matindo gidhuro lakini matiyo be mana apar. Wakwano gi akwana? Wakwano gi akwana kata gine kwano gi akwana chieng'? Ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar, adek, ang'wen, abich. Wadhi nyime gi kwano waya matindo? Gaboro. Koro matindo to remi abich ka. Matindo gin abich? Abich. To madongo? Abich golo ka gina. Madongo koro ng'eny 11. Madongo 11. Koro mano pogruok mantie kanyo. O magisono nanda ni gimano pogore? Gipogore. To moko aneno kimako kumagi to gin mano? Aneno ka? Gin boringi baseline kanyo. Magi? Kech magi to koro aneno konyiero mang'eny? Nyiero. To lwedo ng'eyo giringo gi magi. Kasa mabir gi ma ging'e kaka gidhi. Ok didigi adiya kaka ginyiero ni. Man to koro giketho budho. Tapenji. Koro kaka koro sani in lweti ung'e ng'eny dhi mulo kech an ginyiero maka ng'eny na nyamulo. Chalo dhodi kata ing'ado rooms 12. Ting'e ma mae madhi kar konyruok matin mam kar maduong'. Koro lweta to ng'eyo. Bas ekwaro mbuyo ng'wana kaka iwinjo nendo wadhi nyime kod ng'eyo thum. Ang' kwaduogo mar ariyo to wabiro puonjowa nyaka kaka ere kaka gima inyalo monego bed ni timo mondo mi ing'e go onanda. Ang'o minyalo timo mondo mi ing'e go onanda? Ang'o minyalo timo mondo mi ing'e go sandugni endi? Ang'o minyalo timo mondo mi ing'e go ongeng'o? Ang'o minyalo timo mondo mi ing'e go wan go ongeng'o gi? Ongeng'o gi nyangile. Mondo ing'e go nyangile. Mago te wabiro ng'eyo ka waduogo nyakwara Mugajwang'. Bas mana kaka winjo wadhi mana yweyo mana matin. Wadwa yweyo mana kuom dakika achiel kende kato waduogo. Kwa duogo ne watieko bath mbaka nende. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Bas mana kaka nwaseng'iso ni ne wadhi mana yweyo modho pi dakika achiel kendo koro waduogo chande. Sani koro waduogo mondo wadhi nyime gi sigana ni endi. To kapok wadhi nyime gi sigana ma wakelonu ni endi, daher mar ng'isou ni maendi en ngolo mar onanda ma thum joluo machon. Koro wamiyi thuolo ni inyalo oro ote mari kaluwore gi weche mag onanda
ka nitiere gimoro mineno ka ber ni weche mag onanda, kata inyalo nyisowa ni to thumbe mag onanda machon gi be nitie kaka inyalo kikgi gi thumbe mag rowere masani giendi, kikogi. Itinda winjo ni samoro nitie kaka ikikogi ma gigolo duol machon cha to gi duol masani, to kendo koro gibi iloso gi yo masani niendi, to kendo dhano miel amiela e ngima masani. Be nitie gima inyalo tim madikaw duond onanda machon cha, onanda machon mar Oguta Liye Bobo gini kata ikawo tikiko gi duond thumbe moko manyasani giendi, kato koro kelo kit miel be manyasani. Be nitie kaka mano endo gima ditim gi mano? Be mopogore gi mano endo bende samoro ka en gi paro moro maber minyalo miyowa kaluwore gi yo ma wanyalo kelo godo weche mag thumbe mag onanda giendi, be inyalo nyisowa? Kata samoro be kin gi jo onanda moko ma ing'eyo bende inyalo nyisowa mondo mi wawendgi kendo wakelo nugi kendi e Ramogi TV chenro mar 111 ni mondo mi unegi, ka achiel bende kod yudo thuolo bende mar oro negi penjo meku to gidwokou. Mana pani kwa timo kamano to wabro dongo kit thumbewa machon ma otenore kod weche mag luo kitwa gi timbewa. Aduogo mana kama nang'isi chande, wadhi nyime gi weche mag onanda. Aneno kanyo ki iwuoyo ewi waya mopogore, waya matindo gi waya madongo. Koro madiere mane kide diere no en tich ne ang'o? Madiere mane madiere en bo chalo ma en bo ogo mna base kore kono ogo mana base kore ya en makoni ongesa maduonde no chal gima giringe baseline kono te to ka ng'ato koro dwaro ng'ego onanda, James Rabala koro dwaro ng'ego onanda, ang'o monego bed atimo? En ana ni keto pachi no onanda no berni kata mitni to ing'eya sikunde to pok aneno kama oyaw mata sim ni dhi kata Institute kia kama en ana ni pachi no to wabedo kodi machiegni takoni samidiyo magi to ma iwene thuolo kapok ing'eyo to an kaka ojusi an go matin tariwo gi ariwa to gidhi adhiya giringaringe line achiel koro en keto paro gi keto chuny gi hera ni dwa ng'eye mondo ng'ato ng'ego onanda nyalo kayo e kinde maromo nade? Jaduong' James Mata dhi duoki kaka nyathi moro en e sikul to mondo ng'e ndiko nyinge, iyudo ma higa achiel oseng'e ndiko nyinge mong'e kata 8 wuok ni 16 to ng'ato nyalo bedo higni kata 5 to ndiko nyinge kaka James pod ondiko mana James oluwore e wi to gi interest miketo kuom gino mitimo otherwise en e wi ng'ato koro man to ok nyal chuni higa ma kama igoli niseng'eye in kaka koro ng'e in owuon kuom iwuon ng'e thum moro mondo mi ng'eyo onanda ka koro igoye sani niendi okawi kinde maromo nade? James gini tama ng'eyo kinde ma kane wuon waweye piny to nakwale to andite matin tawinjo ka wer moko nanyalo goyo madonjo to ka koro asedong' e pap koro moko medore ameda kaka dwaro to higa ma ng'eyego to ok anyal kwano, ok anyal paro ok inyal paro ni koriw gi tede bedi kama ere gima inyalo ng'iso jogo ma samoro chunygi nyalo gombo ng'eyo go onanda? Gima daher mar mondo anyisi oganda manyalo gombo gi kinanda ni kata ok kinanda kende kata thum en dwachi mar yuto mari. Nyalo yudo go sabun mo matin to ok en dwaro mar oledhi mano joma chon oketo ni bedo ni ng'ato jathum koro donjo oledhi koro magiri ma kaka irite to gi kaka irito pachi to be kony mo matin iyudo sani no ka yawa gi Western wa kure obire dala na ka mano ka pa mang'eny ji nyalo kata ka go gineno gero te an ka una ni do na girungu gi bete ging'e mano kelo 100,000 koro gini en yuto kendo en medo nyingi dhi malo gini en mor
kata ne oganda ni nikech kata ne bed noguta ne en jakuo mangoga kata jajuok mang'ongo de gari ni ok obiro koguta koro gima kama kata ok yudgo ma konto daka ne kogero dalan permanent to nying mo to intie godo in gi nying mumi moro ma kata ke kale stage mo tikona aya bwana chakala koro anajiwo ng'adi chunye to bia bi tijni ma factory mandiko ji higni gigni ya kamano jatelo kuom jogo ma samoro ing'eni bende kaka e piny luo kaendi ing'eni piny luo e piny moro ma ji nochaye jathum gihero miele to jakiny jathum owuon to gichayo inyalo nyiso joma chalo kamano niwinjo ni jathum ng'ama fuya ma ok jathum ng'ama baya korka chayo no ok ne luo kende makata yudo man jothumbe giwegi be samoro jothumbe giwegi be hinyore kendgi gimbe giwero kane nito jathum jababa ne tihero nang'o jathum ng'ama fuya tihero nang'o giwero nyiri kamano koro samoro miyo koro ji kanyo kare jathum en ng'ama fuya ng'ama nigi paro machalo kamano inyalo ng'isa ang'o ma en oneno niya jathum en ng'ama baya jathum en ng'ama fuya inyalo ng'iso ng'ama chalo kama nang'o kech yot mondo mi ng'ama chalo kama e paro ma en go niendi ok onyal yie samoro mondo nyare okend gi jathum mana die ok onyal yie mondo nyare otim osiep moro amora gi jathum nikech ang'o oseng'iso jathum baya jathum fuya ng'ama chalo kama endi kaluwore gi ngima koro wantiere sani higa mar 2025 niendi 2025 sani ng'eni koro kaka piny neno jathum pogore gi higni machon cha kaka piny neno jathum sani koro pogore kinde kiri jothumbe moko ma sani koro biro iwinjo jothumbe moko koro biro sani maloso pesa ka gimoro nono negi pesa kendo mew mapoko ne nyaka nini inyalo ng'iso ng'ama chalo kamano man ka cha kuom jothum nang'o ne ng'atno mocha jathum ok ne en richo ng'at mocha jathum richo ni wuok kuom wa jathum nikech kaka seche James ninyisa ni biro lima to ni yudo kata koko dhi manya stage kia kure ni dala ne to tino we mo ing'eno secret achaye moro kayo iyudo kama jathuno oseketo thumeno gir mer manyaka kel mano oseketo ni thumeno gir medo mon nikech kamoro amora dhi to oro ngwa mama to kikete kamano miyo jirani kata ng'a neni ok dhi neni kaka thungi maber to kikete sani asegwaro go puotha moro ka arito go koth donge ng'ama ne dwa chayino donge sama inyalo kono to ok an koth marito to in michayano to pok iteme kamoro koro yiengore gi pach ng'ato wan ema waketho nying thum timbe ma jathum timni iwinja kwaram ga jwang' ni timbe ma jothum timo ema miyo jothum yudo achaya kuom jopiny nikech yudo ni jomoko kawo thumeno endo oketo gir mer ok okawe kaka tich okete gir mer ma samo ogo thumeni endi to en ng'ama mer malich mikwanyo mana ka ikwanyo mana e otaro konindo kucho samoro bende ng'ato keto thumeni endi kaka gir chode ma en kaendi emoyude mon mokendo ma orero mon chakre kamoro amora mogoche en gi dako kamoro amora mogoche en gi dako koro ngima machalo kamaendi ema ne miyo ji okwero jothum nikech e piny luo kaendi kochakore e kit jaluo joluo nokwero jochode to mano emomiyo iwinjo kata thumbe mane igoyo e higni machon ne iwinjo mana ka ikwedo mon ma jochode ikwedo chwo ma jochode ne ikwedo gi yore te kokadho kuom thumbe mane igoyo koro nikech maendi nomiyo kane jothumbe moko manochako higni mokalo go kata higni moko machien kanyo ne nyalo bedo ni gin jogo ma kamoro amora modhi ogoche to en gi dhako kamoro modhi ogoche en gi dhako nomiyo jothum nying marach kato wach mane chak bedo ni ne gin giwuotho awuotha odhi ogoch ka oa kanyo to kuno be samoro odhi odak kuno ndalo mang'eny nikech samoro kuno be en gi dhako ochako odhi ogoch kamoro kendo kuno be en gi dhako ochako odak ndalo mang'eny nomiyo nokawo jothum kaka joma fuya makata gin giwegi jothum ok nakudho jothum tawacho gini makata gin giwegi giwero donge na dien jothum giwegi wero ni jathum ng'ama fuya fete manyo kuom yang'o jathum mathum tihero nang'o jathum owuon ema wero gini
jathum mafuyo fini to yomo kuom yango jathum jabayo ni to yomo kuom yango jathum jachude ni to yomo kuom yango koro uma machalo kamano ka dhi ne jopiny to jopiny kawe marach kawe ni jathum oken ng'atno endo manyalo dak gi nyari marito nyari magibed gi ngima maber makech okawe ka ng'at moma wang'e ng'eny ma ok bibedo kata maneo kore miwinjo ka sani wudo guta lie bobo ng'iso wa kaendi niya kik ikaw jathum e yono bachino mana mari ki jathum tibayo mano mana mari ok ni jothum ete kongi mimadho maketho ni thum no endo en mana mari ok ni jothum te jokong'o kendo lal ka kong'o ngimani samoro midhi dak mojwang'ore no ok en ni en ngima jothum te en mana ngima ng'ato ma ng'ato wuone moyiero sani koran an dala wudo guta lie bobo kaendi odak achana malich odak achana maber ahinya apani ndo werewe mekwa madonjo jathum sani winjo gima ng'iso uniendi ma dala wudo guta lie bobo odak achana ahinya odak maber e dala ne kaendi king'ino ken wi maler ahinya ogo nanda ni endi kino chako go nanda igni manene samoro no go nanda kapok no chako go nanda kapok no nyuoli to ne kako ler en ng'ama ler ma kata king'iyo kako rwakore en ng'ama ler kabisa mangiso ni ino wuon midhi jwang'ori no ijwang'ori nikech in wuon e miero kendi ere gima inyalo nyiso rowere masani koro watieko ka nyiso wuon minyalo nyisogi ojende kata ber ma giyud kuom thum minyalo nyisogi ojende masani kanyalo nyisou an ber maneno kuom thum ni kaluwore kaka wuonwa notime nomora to donje kineno ni ma wudo guta cha be timo cha dang' amorgo nikech an onge thum ni de ok adhi e piny jo Ingereza Sweden atieke dwe achiel gi jumbe moko to mane ke thum makati nyalo somo nyaka klas 9 to time idhi koro en kareju ni kinyalo hero gin tigoye mokala kama tidhi neno ber e piny masani kech ma self employment indikori kendi samieri dhi puthi moro samieri teme matin to ber an aseneno berne kamano wawacho ni somo mar thum ni chalo somo mar TVET nikech en gima en tiji mar lweti misomo kendi wuon tisomo tiji mar lweti no endo koro kokadho kuom mano to in indikori tich kendi wuon in manager mari wuon to in ming'iyo ngimani wuon pesa ni mido ka in ming'iyo kaka itiyo godo wuon aparo ni mano gima nyaka ting'e ni tich thum ok onego bed chayo kawe mana kaka tich mamoko manyalo miyi yuto manyalo miyi bedo dhano mana kaka ji mamoko buognwa iye matin ka koro watiyo ga tieka buognwa iye matin kaka kodhi kik ng'ato gina mana kiri mana matin tu ok iwer be mana kodo me ong'i kaka ywak Koromo jonge mano endo kaka iwinjo no endo wawacho ni gimoro ka gimoro kata bed ni bor machalo nade kata bed ni chalo nade to nyaka obed kod gikone kanyo bende ema koro wawacho ni mano bende makelo wa giko mar chenro mar 111 marwa modhiambo mo kawuono ni endi kaka pile mane kelo nu chenro ni endi an James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng' obuture kendo joma manyien mobucha kwa bedo kod chenro machal gi mae